Mar weche manyien e kambi mar Royal Media Services Linus Kaikai ojiwo jopuonjre mag mbalariany ma Maasai Mara ma mondo olure kod kido makare ka giikore ne donjo e paw fwambo gi keyo. Ka oloso e romo mar lalruok ma okelo kanyakla jopuonjre gi jopuonj mag mbalariany no manitiere Narok, Kaikai ojiwo jopuonjre mar neno ni ok gibedo gi obadho ka gidonjo e tije mag fwambo. Bende ojiwo gi mar bedo gi maino e sombgi ka gimedo somo rieko mar kaka ginyalo biro donjo e chiro mar tiyo tije mag fwambo. There we receive fire. The guest speaker, Bwana Kaikai, batch boxes at 6. There's something winning early does to you. It becomes a beast, a very demanding one at that. Success is then demanded of you, not just by others, but by your inner core. We learn a lot also in audience analysis. And I just want to hear what you want to tell us. I want to see how you can open our students' minds so that they don't feel the traditional media is still here with us. They need to open up, they need to go out there and see. He has remained deeply committed to reflecting on and addressing the moral obligations of our time. Mine is to just thank you for heeding the call of a teacher beyond boundaries.